Ng'iyo ojende ma koro nitiere e ODM sani, gichalo ka gima gin gi pupni moro ni party ok migi thuolo makare e bedo e party ka. Nitie kaka ojende iketo tenge koso ooyo? Onge ojende mwanyalo wacho ni iketo tenge. Apani gima timore sani ni nitie the wing ma ji neno nobedo led by our able party leader Oburu, to nitie wing ma be ing'iyo ni jagoro oluwo mineno nochung' ne jo Young Turks mantie e chama kanyo ero. Tapani gika timore kanyo ok en gimoro matimore manyien kuom ji ka wan mosebedo e chama. Nitie ndalo mane chama king'iyo kaka chama gi duto osebedo. E sirikal mokalo, the ruling party mane nitie ne en Jubilee. Sama no Uhuru Kenyatta owe leadership, ng'eny jo Jubilee noringo ma gidong' ma sani ema gitemo mondo gichokre matin. Ka mang'eny nodhi mo join the current ruling party ma en Kenya Kwanza. Kane Jaramogi be owewa to ji mang'eny ywaruok ne nitie, friction macha ema nanyalo luongo ni friction, kane larruok obedo kuom jowa mane johera mag Jaramogi. Kanyo noting'o the late Wamalwa, kijana Wamalwa, kanyo noting'o Musikari Kombo gini, and kanyo noting'o Mukhisa Kituyi gini, and James Orengo gini. Ne giringo ma gidhi komachielo. But the party no survive kuma the heart of the millions of the people were e the faction manobedo led gi ma koro nyocha owewa jatendwa Raila Amolo Odinga. So emomiyo gik matimore ni kata e ODM ni ok en gimoro manyien. Kata sani wan gi jatelo mar Kenya Kwanza ma en President William Ruto. Ka gimoro nyalo time no onge to ok ipar ni jogo te nyalo biro bedo kanyo. To chama gi duto onge mane chuny ji oganda mathoth e Kenya ka mowuok e dhoudi mopogore molo ODM. Koro miyo defections nyalo bedo, jomoko nyalo wuok, to mano ok onyiso ni chama nyalo tho. Ineno ka gima jomoko dhi wuok e ODM ka? Jomoko nyalo biro wuok, jomoko be koro party nyalo kawo negi hatua ka gidhi ahinya mok giluwore gi gik ma party dwaro, to mano ok nyal nego party. Ng'ato kaka jagoro mongirore ma Edwin Sifuna ni